Mana kamano nyako Ramogi Ajuang kamora mora maintiere machiegni e kidieny mar mbaka oromo e Ramogi TV kaendi akamodo bedo kodi nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Kaka pile antiere kaendi mar mondo mi anyisi chal mar Fwambo mago weche manyien mabende reporters magwa biro luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono kaachiel kod weche mamoko mabende timore e pacho kaendi odiochieng' ma kawuono. Ka wachako koda weche matimore aluora mag counties odiochieng' ma kawuono, achiel kachiel wadwa dhi e county mabende wachako godo mano county ma Migori. E county ma Migori, jod bura ma Migori mano Pamela Odhiambo lando ayanga dwaro mare mar laro kom governor ma Migori, ka romo makamano ma Wanga biro bedo godo mano Migori Stadium e county ma Migori kocha mar mondo mi onyis jopiny ler ewi chung' mare e seche mabende olap dogendong ne komno mar governor e county ma Migori e yiero maduong' mabende biro bagi kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Wach makamano e achiel kuom weche mabende reporter marwa e county ma Migori kocha biro luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono, kendo biro keloni kata biro nyisi kaka weche timore e county ma Migori kotudore koda chung' mar mano Pamela Odhiambo seche mabende olap dogendong ne komno mar governor e county ma Migori. Ka waweyo county ma Migori wadhi e county machielo mabende wadhi e county no ma Homa Bay. County ma Homa Bay nitiere nok mar pi kuonde dak mopogore opogore mayudore Homa Bay town. Kendo reporter marwa e county ma Homa Bay kono mano Alia Beach biro luonwa machiegni weche matimore e county ma Homa Bay kono. Ang'o makelo nok mar pi, gino momiyo jopiny e county ma Homa Bay ok nyal yudo pi, kendo gino ma sirikal nyalo timo mar mondo mi jodak Homa Bay town e county ma Homa Bay yudo pi maler kendo pi ma ginyalo tiyo godo e yo makare kaluwore ni gisebedo koda nok mar pi kuom kinde malach. Gino makelo negi achiedh nade maka kod kacha. Apar ni pi e gimoro amora, pi emitiyo godo e modho, pi itiyo godo e luok, pi itiyo godo e logo, pi en ngima. Mane momiyo reporter marwa e county ma Homa Bay kono biro luonwa machiegni wach machalo kamano. Akawa wuok e county ma Homa Bay nyako Ramogi Ajuang wadhi e weche matimore e county ma Kisumu. Kama duol mochung' ne jogo modak kod ng'ol mano NCPWD sidho chenro mar ndikruok manyien mar jogo man kod ng'ol mano e county ma Kisumu. Chenro mabende biro miyo jogo modak kod ng'ol obed koda ngima mayot maonge koda pek mora mora. Wach makamano bende jofwambo magwa mayudore county ma Kisumu kono biro luonwa machiegni kendo biro kelo ni weche makamago achiel kachiel kaka gimedo tuchnwa e mesawa mar kawo weche manyien. Nyako Ramogi Ajuang ka wawuok e county ma Kisumu wadhi e county machielo mabende mano county ma Siaya. County ma Siaya kono bende migawo mar thieth e county ma Siaya tudore kod Kiwa Kenya e ting'o malo chenro mar chiwo thieth ne jogo man kod ng'ol e county ma Siaya. Jogo man kod ng'ol bende nitiere kod ratiro mar yudo thieth e yo mayot, e yo manyangafu mana kaka jomamoko e pacho kaendi. Mane momiyo migawo mar thieth e county no ma Siaya odiochieng' ma kawuono biro ting'o malo chenro mar chiwo thieth e yo mayot ne jodak go e county ma Siaya. Wach makamano jofwambo magwa mantiere county ma Siaya biro luonwa machiegni mar mondo mi wamiyi weche go kuku koda ka tiendgi e seche ma wabiro yudo gi e weche wa manyien mar odiochieng' ma kawuono, mago weche ma saa 7, weche ma saa 10, weche manyien ma saa 1 kaachiel koda mago mag saa 3 mar otieno. Nyako Ramogi Ajuang ka wadhi e weche mamoko mabende timore e counties mamoko odiochieng' ma kawuono wadhi nyaka e county no ma Kiambu. County ma Kiambu jatend migawo mar somo e pacho kaendi manongire George Magoha odiochieng' ma kawuono biro limo sub county mag Gatundu South mano mayudore e county ma Kiambu mar yawo chenro mar gero kilese mag CBC e moko kuom skunde mag sekondar mayudore Gatundu South. Moko kuom skunde go mabende biro yawe chenro mar gero kilese mag CBC oting'o skunde mag sekondari mago mag Ituro, Gatare, Gashika,
gathage ka hugunie kachiel koda ndundu mago skunde mag sekondar. Mabende jatend migao mar somo ngire George Magoha biro limo sub county mag Gatundu South county ma Kiambu mar mondo mi oyawa yanga chenro mar gero kilese mag CBC. Gero kilese mag CBC nitiere buo chenro mar sirikal mapacho kaendi mar neno ni kochopo higa mar 2023 to piny Kenya biro bedo koda kata biro keto tim wanyalo wacho ni 100% lai manyien mar somo mano mar competency based curriculum. Nyakora Ramogi juang kawawere koda weche matimore counties wa wadadhi achiel kachiel nyaka weche matimore Citizen Digital App. Akalure ni Citizen Digital App en mar kambi Fwambo marwa mano mar Royal Media Services. King'iyo Citizen Digital App kaendi wantiere koda election countdown. Wadong koda ndalo 126 seche 13 dakika 44 achiel koda nyiriri 11 to wachomo yiero maduong' ma higa manyien mabende biro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higa nieri. Nyakora Ramogi juang ka wachako koda weche matimore Citizen Digital App. Odiochieng' ma kawuono piny Kenya oyudo kuyo kata wantiere koda kuyo koda lit. Akawachako koda wach mokwongo matimore Citizen Digital App kaendi jambetre mar piny Kenya Qatar mano Padi aenda ong'ielo rengo. Padi bende ne en jaod bura machon mano ma Kabondo Kasipul. Bende no bedo jaod bura machon ma Kabondo Kasipul kind higa mar 2005 nyaka higa mar 2007 mane kinde mane oyiere kaka jaod bura ma Kabondo Kasipul Kabondo kod otikono mar Liberal Democratic Party. Wach mar tho mare olanda yanga kata oyangi kod min ode mano Mili aenda mabende oloso koda Radio Ramogi, mano Radio Ramogi mabende en mar od Fwambo marwa mar Royal Media Services. Kaluwore koda report makamaendi Padi ong'elo rengo ka noyudo thieth od thieth moro mayudore Doha Qatar atoka ne obedo koda tuono mar heat stroke mabende ncho yudo thieth kata ncho sebedo ICU kuom thuolo mar juma achiel kendo nyaka odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono ema wayudo ayanga report mar tho mare. Mano report mar tho mar jambetre ma piny Kenya jambetre mar Kenya piny Qatar mano Padi aenda mabende magoro lal godo odiochieng' makawuono. Ne anyuola kaachiel koda osiepe mag Padi aenda Nyasaye mar mondo mi omiu chunyno mar kwe kindegi mabende ulalo jalno mabende ne ntiere machiegni koda chunyu kendo Nyasaye oket chunye kamokwe. Waoro ote mag kuyo kaachiel koda lit ne familia kaachiel kod anyuola mare. Mana kaka inyalo neno tipo mineno kaendi mane tipo mane picha mar Padi aenda mane jambetre ma piny Kenya ma Qatar ong'elo rengo odiochieng' makawuono Doha Qatar kinde mane oyudo thieth. Kawadhi e wach machielo mabende timore Citizen Digital App kaendi wechego maga somo. Mana kaka inyalo neno kanyo Nyakora Ramogi juang nitiere japuonj moro mabende sani koro odonjo ne adul mandiko jopuonje tich TAC. Kakoro lieko ni TAC noriembe tich e yo ma ok ler kata e yo ma ok owinjore tok kane odonjne kod ketho mar chocho ratiro mar nyadendi moro kata mar japuonjre moro mano e skul mano puonje. Kwa nyalo mana ng'iyo piny kanye weche matimore Citizen Digital App kaendi japuonjni makoro oyang nyinge kaka Nicholas Kivuva sani koro dwaro ni odonjone duol mandiko jopuonje tich mano TAC kuom riembe e tich e yo ma ok owinjore bende nilieko ni ne obambo nyathi moro kanyo kata japuonjre e skul mane opuonje. Kata kamano japuonjni koro lieko ni e skul mane opuonje kapok omiye transfer ne nitiere koda gwandruok matin koda principal mar skulno. Gino mano miyo principal makamano koro tude koda ketho machalo kamano. Kata kamano kaluwore koda report ni bende wacho ni nyadendi mabende lieko ni nochocho ratiro mare ni wacho ni nitiere kaka ok nowacho adiera e kinde mane ochiwo neno makamano. Sani koro duol mandiko jopuonje tich oduoke e tich kaluwore ni noriembe tich mano higa mar 2020
atoka ne otude koda ketho mar chocho ratiro mar nyathi moro manyako. Gigo mabende nokwedo okowacho ni ok gin adiera. Kata kamano bura ma kamaendi biro winj kochopo kanyo tarik 26 dwe mar Ang'wen higani. Kopogore koda wach ma kamaendi nyakwara Ramogi Ajuang, ka wadhi e wach machielo mabende timore e Citizen digital app kaendi. Sani koro Ukraine wacho ni giyudo ringre 410 mabende giyudo machiegni kod boma ma Kiev. Ka bende giwacho ni joneno mabende ne nitiere machiegni kod kuonde ma giyude ringre makamago. Sani koro dhogi omoko kata gintiere kod abwok mathoth kendo ok ginyal kata wacho gino mane gineno koluwore koda ringre mabende oyud kanyo mar gavana mane kaunti ma Homa Bay. Kinyalo neno mana kanyo nitiere moko kuom duoko mabende ji oketo kanyo, ka koro Gladys Wanga owuon to wacho ni omanyo jalni motimo gima chalo kamano. In kipachi be paro ni jago ni otimo gima ber kose oyo? Ineno ka gima chalo kamano chal nade? Kaluwore ni kinyalo neno kanyaketa na nyalo pime yo machalo nade, lakini wacho ni picha wacho gik mathoth ahinya moloyo kata wach ma ng'ato nyalo wacho. Kinyalo neno kanyo mane picha koro Gladys Wanga manyo jagono. Kapo ni ng'eyo jagono mineno Ramogi TV sani nyalo tudri koda Gladys Wanga inyise ni en ng'a. Kata kamano weche mamoko mabende timore e Twitter odiochieng' ma kawuono, moko kuom gigo mabende wanyalo neno ka trend e Twitter kawuono. Kinyalo mana ng'iyo kanyo gintiere weche mathoth makata in bende nyalo ng'iyo odiochieng' ma kawuono mar mondo mi imed ng'eyo gigo matimore odiochieng' ma kawuono kamoro amora ma intiere. Nyakwara Ramogi Ajuang gi kanye mwachopo godo e giko mar chal mar Fwambo mabende ne waikoni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro podi e lach gi thuolo ni adwa wi e lwet anyawadwa Sharon Ong'ao mar mondo mi ochak twak mar ariyo mabende wantiere godo e chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Ka bende odwa twaka kod jafwambo wadwa mano Edwin Okoth kotudore koda nok mar mauta e pacho kaendi. Gino mosebedo kakelo ywak maka kod kacha ne thoth jo-Kenya osebedo ka ywak ni nitiere koda nok mar mauta, kata obedo ni duol kata migepe mochung' ne mauta e pacho kaendi to wacho ni mauta nitiere. Penjo maduong' en ni koro mauta odhi kanye? Mane twak mabende nyawadwa Sharon Ong'ao dwa bedo godo kinyi ma kawuono. Gi kanyo obiro kawo yweyo matin kaeto Sharon Ong'ao biro duogo mondo dhi mbele koda twak machalo kamano kod nyawadwa kata jafwambo wadwa mano Edwin Okoth. Kik idhi mabor.